To zakayo wadhi tedango. Mano to koro penjo mochiewo. Nikech wawacho bende ni ka en osuru. Osuru onego bed ni igolo kuom dongruok. Ok onego bed ni sama oganda thirno titime nade tigole. Mano kelo wa gimoro Lydia. Gi dho kizungu kata the professional language luonga ni canons of taxes. Kata principles of a good tax system. Tiende ni akendi dholuo kete nango misingi mar osuru maber. Kata ranyisi kata chal kako onego bed ni osuru maber chalo. Onego bed ni osuru maber timre kama. Onego bed ni en equitable. Tiende no keto wa marom. Mako chaji 16 wawachi ni iyudo salary ta bende ayude. Ichaji 30% kata mari cha en mana 500 Koden 30. to en mana 30%. To kamara en 50 abendi chaja mana 30%. To masani mano fairness. Okay? Sani nitie ng'ama iwacho ni kochopo 500,000 tidhi chaje pesa di 35. Kanyo is not equitable. Tiende ni ok en gima ber. Ka jomoko onego bed ni hinya ahinya to jomoko ok hiny. Kata jomoko hinyo to jomoko we piny. Onego kete mano riemo waduto wanyalo. Tiende no onego bed ni en fair. Mane ka en equitable. Gima chielo en convenience. Onego bed ni gini ichaji osuru sama bende onego bed ni mede. Ka giwacho kaka nye wan gi Labor Day chien kacha. Kane giwacho ni medo ji 10% salary to osuru gimedo kata gi 2%. Donge neno kamano bedo ni kare japiny ok hinyre. To it is inconveniencing ka osara dong kacha tu kama entie cha to ayo omedi atamalo mijugo go japiny. Koro mano it is not convenient. Koro gimi penja kwa dok chien kacha momiya wang'yo canon of good tax system. Kata chal mar tax system maber. En ni penja ni to ang'o ma wachamo. Wadhi tedango. Tiende ni giweye mok ging'iyo a factor kata giweye mok ging'iyo gima wawuoye cha. Principle of taxes mind convenience. Koro tiende ni okomedi gimoro lakini tax to timnadi ochor malo. Dwaro mar japiny ok okaw kanyo. Tiende ni gini rucho chenro mar japiny. Ka japiny osepango go sache ni anto higa ni adwa timo kama tipo ka sirikal bendo okomedi gimoro lakini eto medo gimodwa kaw. Kech samo winjo bed ni okaw gimoro kaw mang'eny winjo bed